The plan mondo bed articulated, you're supposed to first of all konwani ere kaka ndara maduong' mawuok kama dhi kia kune dwa konyo jamadhare machulo ot siling 300. First of all, we need to capitalize on improving the livelihood of our citizens. Ere kaka ndara maduong', okay, igero ndara maduong' mawuok maybe owuok Mau Summit odhi kia kune to finance minister kadwa dhi finance minister mosiepna kadwa wuok Nairobi kadwa dhi Gwasi Thurgi to kalo mbita e ndara mar buru manyaka nene since independence nyaka sani, and it's not even 50 kilometers. Otamwagero, you see, we need to be realistic. What in gik moko with a proper plan. Let us begin with the small things. What is the need of Mau Summit ndara walk Mau Summit ko kia kune to donjo hala bede bro bedo ka to ne yono ko ger to bro bedo ka konyo agolo mwandu kiguoko kigolo Nyanza kikelo to bore Nairobi. Kaka jopeka bede na to ne ka I don't dispute that. But you see, these things should go hand in hand. These things should go hand in hand. The uplifting mar livelihood mar common mwananchi should be prioritized as compared to taking us to Singapore. I think by the time we embrace the new technology, wabedo gi puonj ma kitiegruok maber mwanyalo makare mwanyalo tero nyaka ne nyithindo matimango be loiter on our villages such as here in town, Madare, Kibira, Mukuru kwa Jenga, and so on and so forth. So we make them active, we make them proactive. Waket wamegi puonj maginyalo nikisani wan new technology ma jiloso go pesa without doing, literally getting employed. Kwanyalo capitalize on such matters. Ma ngatmane street man kia kunecha nigi pesa ne moro matin monyalo timango. To bendi paro ni karam Oswago hewi karam na wach mabendi kelo. Bi paro ni piny wacho bende temo nikech iwacho ni gapo mantiere, iwacho ni fuko mantiere maduong' ka en ji mathoth maonge koda tije. To chenro mopogore mabende piny wacho biro godo neno nyota tielo mar ariyo. Mage plan go. Not a problem, but you see, nyota ni parni kimio ji donge nyota mar mundo mimi omenda. Nego requirements mabendi ntiere godo. You're right, but aparo ni wach mar nyota ni and ngima ber, it's a good idea. And in fact, okonyo livelihood. But king'iyo jatelo ker ma Kenya owuok odhi timo wach mar nyota Nyeri. What was the place? Kumanyesha entie Mount Kenya. To nyota the dream obedo conceived State House kai. To Mukuru kwa Jenga to pok wach mar nyota ni chope. Madare pok wach mar nyota ni chope. But gini is for counties manoli. Onego bed ni all counties. That kolo dia showcase. No, what is supposed to do? What is supposed to do unless it is for political reason? Okay. Oningo bed ni the representative of the people. Talking of the area MP, talking of the area MCAs should be empowered to also move. Waskume yo gurudumu. It should not be. It's never be an individual agenda. Ni president ema uo kodeka, or the team kodeka campaign kotingo nyethindo kama the check and so on and so forth. It is a good thing. But I'm looking at it like it's a political move or something. Donge nyota onego bed kata sane jo Mukuru nitie kako onego bed ni apply. Yes. Okota amege ni nyaka Ruto bi. Kata sane nitie kako onego bed ni ka form. Kodeka weka chief, kodeka weka MP. Mage koro tij jotelo manitie on the ground. Emo nego ngis ji gicha access nango. Rachne ni kosebiro to kata mnago wengwa kucha. Idhi miye mana sangwenya. Mano is the thing. Then it is katamana chakre serikando uru. One take affirmative action fund ma women rep giran. Monde yode. En manada zem daka chielma en bende ene party